Medokete mana kaira mogi TV wadhi mbele wang'iyo mago mag thieth kama piny mangima hingo odiochieng' tuo remo mar sickle cell kakore jiwo pim machon ne nyithindo matindo. Piny Kenya medo goyo kange e kedo kod sickle cell anemia kama oting'o bero pim kothieth ne jotuo. Juma mokalo lakteche mapacho ka notimo bero mokwongo mano mar ondhudho makoro reso nyathi ma jahigni 3 mane nitiere kod tuo no mar remo. Jafwambo marwa Judith Omondi leronwa ewi safari kata ewi sigana mar jatuo kata jotuo matindo kod jorit maggi. Nyathina ni kana nyuole ka nyathi maber kabisa, kendo ne nyathi mopugno, kendo ne nyathi ma nigi sura maber kaka jomoko. Sani an gi higni 21, nonyuola 2002 to condition mar sickle cell disease nofweny ni an go ka an gi dweche 9. Bonsevic Otieno en rawera ma osekedo kod tuo mar remo mar sickle cell nyaka ne fwenyi tuo no kuome ka en jadweche 9 kende. En pain malit kabisa. Makata nyalo wacho ni ka en gimo afadhali kata gimoro ng'adi ok inyal pimo gi pain mar sickle cell miwinjo gano. Nikech kata kin ng'ama tek na manade nyaka yuaga matek kendo nyaka igwa nduru. En very painful. Ne chanda ma andalo te ni nyalo yudo ka antie ot ka taluro mana dhoot. Koro nanyalo mana ywak ni to koro mata en gima chalo nade modonjo na kuom nyathi. Rem mang'eny koda kwede gin moko kuom midhiero mahimo dongruok mar jatuo. Time mana chako school nokan maber sana nikech joma nasomo go ng'eny gi no understand gima na tima. Koro kana dongo no bet challenge ahinya to aparo nyaka gik mang'eny nokanyal timo, nokanyal tugo, nokanyal kendo gino no affect an sana. Naonge kata gi ane school na kana somo naonge kata gosiepe. Ting' mar thieth turo jotuo bende bedo kod okumba mar thieth mar NHIF kelo negi fuong'ruok. NHIF no ok cover clinic mar sickle cell. Koro koki dhi e clinic yudo yath bet matek, gi check-ups gi mondo ing'e kaka i progress betek. Koro magi gik manengo sirikal ne kaka konyo wae. Kata kamano, Sevic Konyo nano e sombe ka ogeno yudo sir mar chwalo sombe. Are you okay? Yes. Kamachielo, walimo Odobila Kasemuraya. Janyuol ma nyathine ne ofweny kod tuo mar remo ma kisungu yango kaka plastic anemia. Ma en tuo mar remo maketho ondhudho kendo weyo ka ok onyal loso nyinyo mag remo machwalo muya mar oksijen gi mago makedo kod tuoche. Jotuo nyalo yudo resruok ka oloknegi ondhudho. Mano e yo mar thieth mane Muraya luwo mar reso nyathine ma jahiga 3. Dweche 4 mokalo, nyathino ne ok nyal kata mana chung'. Bang' bero mane otimne osiptal ma Nairobi West, wuoyi matin sani nyalo tugo, ochiemo kendo jonyuol ne bende mor. Madaktari wakati walivyomfanyia vipimo kadhaa, madaktari waligundua kuwa bone marrow yake haifanyi kitu kabisa, haina kitu kabisa, na ukweli mwisho wa matibabu mtoto ako sawa, ametibiwa vizuri, amepona kabisa. Bende nitie ni loko ondhudho nyalo timore e Kenya ka ne jotuo mag sickle cell. The only treatment and for only cure is to have bone marrow transplant. It ranges from anything from 3.2 million to about 5 million. It's quite a range because every patient is unique. Kwan nyithindo maromo 14,000 inyuolo kod tuo mar remo mar sickle cell higa ka higa. Nonro yango ni thoth nyithindo wito ngimagi nikech tuoche mabiro kaluwore kod sickle cell kata kapok ofweny ne gin kod tuo no. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa Ramugajong kwa Dembele.